Dhi mbele e yore e gik moko duto te mwatimo. Ahero kaka iwacho ni wabed joma winjo koro mar kor lwasi. Ndalo moko kano kata jotelo nodwa bedo gi ng'ikruok kane dhogi opusore gitemo kwero gima bende nobedo nosekor gi jogo mong'eyo. Biparo ni piny Kenya adieri wan gi it mar winjo koso pile wayweyo kendo wakalo gigo ma jok mowinjo bed ni ng'adonwa rieko nyisowa? Lydia, nitiere mano penjo maber. Nitiere ing'e ni bedo jatelo ema ni Nyasaye omiyi thuolo, dhano be omiyi thuolo mondo ibed jatelo. Lakini kido mar dhano mar puuza kata mar konyisi wach moro to ok ine ka wachno lich to pod nitiere mana e iwa nyaka e jotelo. Mano to pod ok oweyo ng'ato. Telo to koro en mana kamoro moketie ji ogoni kura mondo mi ibed kanyo. To kido mar dhano to pod nyalo dhi gi ng'ato kuonde machalo kamano. Gima nyalo kelo pogruok kuom dhano en mana ng'eyo. Nitiere jatelo manyalo wacho ni onyalo chung' kendo wacho ne oganda ma ji ochung'e ni ing'e ni yien okel koth. To en ng'ama jatelo. Tiende niya, onyalo bedo jatelo lakini pod oonge rieko mar ng'eyo ni to gima wacho ni endi be en gima adier. Koro Lydia, mano nyalo timore. Iyudo ka samoro be jomo nitiere telo. Pod wan awana gi kito moro mar warito mondo mi wane. Kata in jatelo, to pod irito mondo mi ine gima timore. Koro ka mondo mi koro wan be wabi mondo wakony. Koro onego wa ginene, onego wa wapuonjre gi pinje mamoko. Lydia, asetemo timo tije moko kata Kigali, Rwanda. Iyudo ka sirikal oloso barabara, olose maber moketi nyaka opara matero pi miluongo ni drain. To gisumo wach ni endi kuom pinje mamoko. Koro ka nitie telo maber manyalo ng'iyo gik matimore e pinje mamoko to gin be gisumo to gibiro gikelo to gin be giwacho ni gigi gin gik mabeyo manyalo konyo ogandawa. Sirikal nyalo timo mano nikech gin kod pesa, gin kod mashin ma ginyalo timo go mano, rieko be gin go nikech rieko to ka gidwaro to ginyalo mana dhi to gi hire jogo manigi rieko manyalo miyogi yore mag loso barabara e yo maber, yore mag loso dam, yore mag loso para, yore mag loso ohinga machalo kaka dikes kuonde ma pi timore. Koro ji telo to en mana telo, Lydia. Lakini rieko mar ng'eyo gima onego bed ni itimo to koro sirikal nyalo kata yudo nyalo kata ndiko jogo ma koro riek. Iyudo kata ka sani nitie jatend piny, nitie jogo motiyogo ma miye rieko kaluwore gi kaka piny dhi and so on and so forth. Koro piny, sirikal onego bed ni koro weyo experts, jogo mani kod ng'eyo kata mani kod lony e yore mag ohula kata e yore mag kor lwasi. Ng'ato ka ng'ato oti tije Lydia. Ka jomet kata jokor lwasi jok ma koro weche mag kor lwasi owacho wach moro, onego wegi, onego sirikal kaw weche go endo e yo ma gingino kabisa. Nikech nwaneno kane nowachnwa ni koth biro chwe kabisa. To sirikal wacho kama, jomet wacho kama, ing'e nogik kamoko ne gidwa bago nyaka jo meteorological department. Ma gin be gichak gichiwo, nogik samoro ma gichak gichiwo wach modwa gwenyore matin. Nikech nitiere kaka sirikal be ne wuoyo. Koro ka sirikal nyalo weyo ng'ato ka ng'ato oti tije, ng'ama olony e gimotimo, kochiwo wach moro kata kokoro wach moro, onego bed ni sirikal luwo mondo mi jopiny okonyre Lydia. En to bende en geno marwa pro medo dhigo mbele.